Oyaore nyakwara mogi en tarik 24 dwe mar ariyo higa mar 2021 kamoro amora ma intie arwakini machiegni e nonro mar Oboke nyinga Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni what big win means. What big win means en loch maratipo ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga bang' ka counties maromo 38 ne osepuodho bill mar BBI e pacho kae. En loch maratipo ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga bang' ka counties maromo 26 odiochieng' manyoro kende ne opuodho bill mar BBI. Inyalo paro odiochieng' manyoro nanyisi ni odhi bedo Super Tuesday, to mane kaka ne obet. Counties 26 kende nopuodho bill mar BBI odiochieng' manyoro kendo chwalo kwan counties duto mosekadho bill mar BBI e pacho kae nyaka counties 38. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. En loch maratipo ne tim mar handshake, kweth mar ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga bang' ka counties maromo 38 duto e pacho kae osepuodho bill mar BBI. Odiochieng' manyoro kende counties maromo 26 ne opuodho bill mar BBI kendo chwalo kwan counties duto e pacho kae mosepuodho bill mar BBI nyaka counties 38, manyiso ni koro bill mar BBI idhi chwalo ne od bura maduong' ma pacho kae kata National Assembly kaachiel kod od bura mar Senate madhi twak e wi bill makamano. Bang'e tibiro tero ne oganda e ombulu mar paro ma wan kod geno ni idhi timo e chak dwe mar 6 higani. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Loch mar adhai ne ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta kod tim mar handshake kalure kod okang' ma county assemblies maromo 38 okawo mar puodho bill mar BBI kuom counties duto 47, manyiso ni koro bill mar BBI idhi chwalo nyim od bura maduong' ma pacho kae mano National Assembly kaachiel kod od bura maduong' mar Senate kama gidhi twak e wi bill makamano. Bang'e tibiro tero ne japiny mondo ogoye ombulu e ombulu mar paro ma idhi timo e chak dwe mar 6 higani. Oboke mar ariyo en ni piny owacho chano kwano jopuonj e pacho kae. Piny owacho chano kwano jopuonj duto ma pacho kae mar ng'eyo jopuonj mabandia kata ghost teachers ma osebedo kae chulo osara e pacho kae. Piny owacho dhi chano kwano jopuonj duto ma pacho kae mar golo kata ghost workers ma osebedo kae chulo osara e pacho kae. Mabiro bang' ka nonro moro ne oyango ni nitiere jopuonj mabandia kata ghost teachers mosebedo kae chulo osara kod piny owacho. Ma omiyo piny owacho dhi chano chenro kata dhi chako chenro mar kwano jopuonj duto e pacho kae mar ng'iyo jopuonj mabandia kata ghost teachers mosebedo kae chulo osara e pacho kae. Oboke mar adek, counties 38 osepuodho bill mar BBI kendo machwalo bill makamano nyaka e nyim od bura maduong' mano National Assembly kaachiel kod Senate mondo gitwag e wi bill makamano kendo gichwalne ne oganda e ombulu mar paro. Counties maromo 38 osepuodho bill mar BBI kendo manyiso ni BBI dhi e kidieny machielo, kidieny mar National Assembly kod Senate kama jood bura mag National Assembly kaachiel kod Senate dhi twak e nyim e wi bill makamano. Bang' twak e wi bill makamano manyalo dhi kawo dwe achiel, bill makama idhi chwalo ne jopiny e ombulu mar paro mondo goye ombulu. Inyalo paro ni mana counties 24 kende ema idwaro ni mondo puodh bill mar BBI katere ombulu mar paro. Kata kamano counties maromo 38 ne osepuodho bill mar BBI odiochieng' manyoro, ka counties mamoko to dhi nyime kod twak e wi bill makamano e kor jumani. Mano oboke mar adek, counties 38 ma pacho kae osepuodho bill mar BBI kendo mano nyiso ni bill mar BBI koro idhi chwalo e kidieny machielo kata next stage ma idhi tere e nyim od bura maduong' ma pacho kae National Assembly kaachiel kod od bura mar Senate kama jood bura dhi twak e wiye kuom thuolo maromo dwe achiel. Bang'e tibiro tero ne japiny
mondo ogoye ombulu mar paro. It oboke mar ang'wen en loch maratipo, en loch mararieya ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga kod tim mar handshake kaluwore kod okang' ma counties 26 kende odiochieng' manyoro ne okawo mar puodho bill mar BBI kendo chwalo kwan counties duto mosekadho bill mar BBI e pacho kae nyaka counties 38. Inyalo paro ni chik kaluwore kod pen chike ma pacho kae mana counties 24 kende midwaro mondo puodh bill ma kamano eka tere ne ombulu mar paro. Kata kamano counties 38 kuom counties 47 osepuodho bill mar BBI ka counties mamoko to dhi nyime kod twak ewi bill ma kamano kendo maling' mwaseyudo ka jofwamb weche en ni counties mohewo 8 kata counties 7 dhi goyo ombulu ewi bill mar BBI kochopo e giko juma ma wantiere ni. It oboke mar 6 pod loso mana ewi loch maratipo ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga bang' ka counties maromo 38 nosepuodho bill mar BBI kendo ma nyiso midhiero ne jalup Ker William Ruto ma kweth mar osebedo ka kwedo bill mar BBI e pacho kae. It oboke mar 7 jotelo motenore kod jalup Ker William Ruto owacho ni oganda ni Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga kod johera magi kik chak timo nyasi mapema ka giwacho ni BBI idhi tero ne oganda mondo goye ombulu mar paro kendo gin kaka giwache en ni oganda nyalo dhi kwedo bill ma kamae ombulu mar paro. Johera mag Ruto wacho ni oken loch maratipo ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga nikech pod bill mar BBI idhi tero ne oganda e ombulu mar paro kendo giwacho ni oganda nyalo dhi kwedo bill ma kama e ombulu mar paro. Koro giwacho ni it's too early to celebrate. It oboke mar 8 pod en mana bill mar BBI. Loch maratipo ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga bang' ka county assemblies maromo 38 ne opuodho bill mar BBI. It oboke mar 10 loso ewi jaod bura machon kata jaod bura ma Juja mosenindo Francis Waititu mane otho kaluwore kod tuo mar kansa. Iwacho ni mosenindo Francis Waititu ne oseneno tho mare kaluwore kod tuo mar kansa ma osebedo go kuom thuolo mokalo. Weche mag pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama loso ewi Manchester City masani koro iwacho ni liet ka pas e lig maduong' mar English Premier League kendo gin kod geno ni form ma kamano bende gidhi tero nyaka e tuke mag UEFA Champions League. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wacho nyimo oboke mar Daily Nation en ni what next for Ruto as Uhuru Raila win. What next for Ruto as Uhuru Raila win. En penjo ni jalup Ker William Ruto koro chano timo ang'o bang' ka counties maromo 38 ne osepuodho bill mar BBI kendo nyiso mbi mar mosruok e kind Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga. En chenro mane ma jalup Ker William Ruto nigo bang' ka county assemblies maromo 38 e pacho kae ne osepuodho bill mar BBI kendo nyiso loch mararieya ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga kod kweth mar handshake e gwenge mag Kenya madiere kaachiel kod gwenge mag hoho mar Okak kata Rift Valley. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. En kwano mane ma jalup Ker William Ruto nigo bang' ka county assemblies maromo 38 e pacho kae ne osepuodho bill mar BBI kendo manyiso loch mararieya ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga e gwenge mag Kenya madiere kaachiel kod gwenge mag Kenya kaachiel kod gwenge mag hoho mar Okak kata Rift Valley e pacho kae. Manyiso ni koro bill mar BBI idhi chwalo e nyim od bura mar National Assembly kaachiel kod Senate kama jood bura dhi twak e wiye kuom thuolo moko hewo dwe achiel bang'e tibiro chwalo ne jopiny e ombulu mar paro to minyalo tim e chak dwe mar 6 higani. It oboke mar 4
en ni jotelo mag siasa motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta chako timo campaigns mar tipo e pacho kae ne BBI. Jotelo mag siasa motenore kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga chano bago campaigns mar tipo mag BBI e kor gwenge ma pacho kae bang' ka county assemblies maromo 38 ne osepuodho bill mar BBI. To oboke mar 5 en ni en midhiero ne jalup ker William Ruto bang' ka counties maromo 38 ne opuodho bill mar BBI. Iwacho ni okang' mane county assemblies maromo 38 kawo mar puodho bill mar BBI e odiochieng' manyoro ne omiyo jalup ker William Ruto midhiero nikech osebedo ka ok olero chung' mare ewi bill mar BBI kinde ma jotelo motenore kode mano kweth mar tangatanga to osebedo ka jiwo oganda kod members mag county assemblies mondo okwed bill makamano. Inyalo paro ni odiochieng' manyoro jopiny ne owuok oko kendo miel kendo timo wer ka gipuoyo kod MCAs kuom kadho bill mar BBI. To magi moloyo ne onenore e gwenge mag Kenya ma masawa kama jopiny ne owuok oko ka wer kendo miel ka gipako kod MCAs mag kuom puodho bill mar BBI. Miel makamano ne counties ma Nyeri, counties ma Nakuru kaachiel kod counties ma Kiambu. Ito oboke mar 6 mana kaka ne asewacho odiochieng' manyoro nye en Super Tuesday kendo nyoro mane kanyo otimore bang' ka counties maromo 26 kende ne opuodho bill mar BBI odiochieng' manyoro. Odiochieng' manyoro kende counties maromo 26 ne opuodho bill mar BBI. Mano nyiso ni nye en Super Tuesday kaka nyasewache. Ang'en director mara to dwa ola pile wang'a. Ito oboke mar 9 en ni jaod bura ma Juja mosenindo Francis Waititu iwacho ni ne oseneno tho mare kalore kod tuo mar kansa mosebedo ka chande e kinde mokalo. Ito oboke mar 10 loso wi jago moro mane oyudo tenda mar miyo duol mar KEMSA gik thieth maromo $225 kata doko ne en e pinje mag Middle East. Ito oboke mar 12 loso wi duka maduong' mar Tuskys, pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar Daily Nation en ni piny owacho chano ndiko jopuonj kaachiel kod security officers maromo 15,000 machielo madhi telo ne chenro mar tayo penj mar KCPE kaachiel kod KCSE madhi chakore dwe manyien higani. Oboke mogik an kod oboke mar The Star kendo thor mar wache nyimo oboke mar The Star en ni Uhuru Raila win round 1 as BBI sails through. Uhuru and Raila win round 1 as BBI sails through. En ni ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta ne oyudo loch mar tipo e round mokwongo mar BBI bang' ka counties maromo 38 ne opuodho bill mar BBI. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne oyudo loch mar tipo e round mokwongo mar BBI bang' ka county assemblies maromo 38 ne opuodho bill mar BBI e pacho kae. Ito oboke mar 3 en ni obila dhi nyime kod timo nonro kalore kod nek mar miyo moro kaachiel kod nyathine e county ma Nairobi e gwenge mag Jogoo Road e pacho kae. Obila dhi nyime kod timo nonro bang' ka miyo moro kod nyathine ne onegi e gwenge mag Jogoo Road mano e boma maduong' ma Nairobi. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne yudo loch mar tipo bang' ka county assemblies maromo 38 ne opuodho bill mar BBI. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo ikaw oboke momori kendo isom agaja mar kwano kaachiel kod agaja mar meli. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.